Erokamno nyakora Ramogi kamora mara maintie geno mara ni odhiambo mari teri makare rwakini machiegni weche manyien mag DUOL kokale Ramogi TV kama otieno makawuono nyakora Ramogi nitiere weche mabende wamulo mag oting'o wach mar tho mar japuonjre moro e sikund primar ma Joy Gardens mantiere Umoja Nairobi kama bende koro familia chal kagima ne kod tho kod duoko mar bero manotimne ringre rawerano mayango ni rawerano nyocha notho bang' lwar kowuok kama bor. Kopogore kod magi bende wang'iyo motene kod weche mag apedha mag neno ni oked kod kong'o machiko kopodhe pacho ka kod weche mamoko bende ma wan godo otieno nyakora Ramogi kamoro amora maintie. An Kailo Trevor Umbija nyakwar guoko cha pesa yiena mondo abed kod chakruok nyaka giko mag weche manyien mag DUOL otieno ni mokwongo wayud thuond weche. Post-mortem, they're saying that there was blood on his clothes. But for me, like I saw him when he was laying there on the floor, there was no single drop of blood. Familia mar japuonjre mar skund Joy Garden ni kod to gi ripod nonro ma oyango ni nyathino nyocha thone ok owuok e nek. We have carried out over 500 raids and over 20 non-compliant establishments have been closed down. Jous kong'o ywak ni sirikal hinyo ratichgi ka pedha mar tiko kong'o ma ok opuodhi to chuo chieng' e pacho ka. Jolupo gi joand rech Masuri gi Muuru Bay oyudo resruok bang' sirikal chwalo negi masinde mag kano rech. Erokamano nyakora Ramogi bed thuolo mar tudori kode namba 360 ma en namba marwa mar ote machuok kata bende inyalo tudori kodwa kokalo e Facebook mar Ramogi TV Kenya kachiel kod mbui mar X @Ramogi TV KE. Jaloko mara iluongo ni Belinda Dhiambo Nyagemo Remo. Parni ma tielo mokwongo mag weche manyien mag oimore mag DUOL otieno makawuono kata odhiambo makawuono. To kopogore kod mano bende e tielo mar ariyo mar DUOL adhi bedo ka kod laktar iluongo ni Dennis Miskela. Wadhi wuoyo godo kotenore kod weche mag ng'anyo mag lakteche mabendo chane pacho ka kadiponi nitiere winjruok moro mosebedo e kindgi kaka riwruok mar KMPDU kod sirikal kato oyo weche mathoth nyakwa Ramogi makoro sani temo miyo sekta mar thieth bedo kod midekre. Wadhi lose mana e twak marwa mar DUOL odhiambo makawuono nyakwa Ramogi. Nyinga en George Bati. Wachako kod weche manyien mag DUOL. Riwruok mar weg kembe kod bache opogore paro kod sirikal ni ndalo 20 ma omigi tin mokalo mondo gilure kod chike ma idwaro ka giywak ni giyudo lal maduong' are nyocha ne lesen magi mag ohala wach ni winjo bed ne giyudo manyien ma oyangore bang' weg kembe manyuoyo kong'o rado kod jatend migawo mar arita Kithure Kindiki ewi weche kedo kod math ma ok opuodhi kod yedhe mamero ji kaka imiyo ler kod Walter Nyambaga. Jatend migawo mar arita kwe Profesa Kithure Kindiki, ogai mar obila Jafet Koome, to kod jagoro mongirre migawo mar arita kwe Dr. Raymond Omolo, kati moromo kod riwruoge mag weg kembe manyuoyo kong'o to kod bache e katiegruok ma GSU e bade ma Embakasi. Ka ema pogruok e paro e oyangore kind kembego to kod bache kanyakla kod sirikal ka giywago ndalo 21 momigi ni pot mokalo mondo gilure kod chike moketi. Operation inakuja unaambiwa na chief wamefunga ama dio wamefunga. Hata hakuna barua unapatia kuambia ufunge ama unafungia nini. Hiyo operation ningeomba kama ni operation kama hiyo tuanze inspection afresh. Tuache kufungia watu wengine wako. Let us start a fresh inspection because the operation already we have closed 40%. Bendegi kone nyaka sani gisebedo kage kwano lal maduong' nyaka yande ruch oko lesen mag timo hala mag. I would want to urge serikali ya leo. Na CS Kindiki nimesema tunakusupport, but let us do a proper inspection. Tuache kutuma watu tu wewe funga, wewe enda nyumbani. Watu wako na pombe zao walikuwa wamefungua mitungi zinaharibikia huko ndani. And we'll be happy sisi wenyewe tukiweko kwa hizo inspections. Kwa mag weche bache kod kembe monyo kong'ogo ne othichi oko ka sirikal onyonore ni onge dok chien e kedo kod yedhe mamero ji kanyakla kod math ma ok opuodhi. This matter is devoid of any other consideration except national security and public safety. Therefore, we are very aware that these decisions and these measures must be implemented and enforced. All the relevant agencies have been
directed to make sure that this operation and the measures are in place. Kindiki kone kata bedo ni ohala no kelo suru maromo nade. Tongang, ok ne gichiw thuolo e ka jatelo no koni apisas mag sirikal manie ohala no mondo gwe tao mapiyo kaka nyalore. On 6th of March, all licenses that have been issued by county governments across the country, contrary to national law, namely the Alcoholic Drinks Control Act, some are next to schools, next to residential areas. Those licenses are revoked, and those places, any premises involved in storage such merchandise is being destroyed so that we can destroy the capacity to manufacture evil. Weg bache to konil wenji kedo kod yedhi mameroji to kod math moko podhi sani koro itiyo kodo e kod county commissioners kanyakla kod komanda mar keyo kunde mok gichue ka josiasa bende tiyo kod thuolo no mar yuto. County commissioners huwezi enda kufunga establishment ama premises imekaa for 30 years juu ya kanisa ama shule. Kuna nani alikuja mbele? Tungetaka kuelekezwa, tuambiwe nani alikuja mbele, lakini sio kufunga. Unafunga kijiji, ingine naacha kama inafunguliwa. The fight on the ground or in the counties, atupigani sasa na pombe mbaya, tunapigana na watu wa biashara. Jakuroboka jwanga amuna wachne rach, amuna okelo wach. Ikidima sirikal medo kaso chendo mar seto jogo mauso yedhe mameroji to kod kuonde mag nyuoyo kong kakoro sani to yangore ni opimne gmuya kod wipeke. Penjo maduong' ni sirikal biro tieko math moko puodhi kamano. Walter Nyambaga, Ramogi TV, Nairobi. Maokti ji 200 osemaki apedha ma itimo Nyanza ne johand kong'o ma oko puodhi kendo korito chwal gedo. Ma oyangi kod komishona ma Nyanza Flora Moroa moko nigi sewuotho e ute math maromo 500 kendo kuomgi 20 oselor. Kaka Judith Omondi lero e gwenge ma Nyanza, Flora bende obago twak kod piny libamba ma Tanzania mondo konygi tieko kong'o ma oko puodhi e tong' ma Isebania. Apedha mar tieko kuong' ma oko puodhi e pacho kama ngima mane ochak juma mokalo pod dhi nyime kendo odiochieng' ka odiochieng' ji mako ka ute math ma oko puodhi bende iloro. E gwenge ma Nyanza, Commissioner Flora Moroa koni gisewuotho e ute math ma ok tin 500 kendo 20 kuomgi oselor. We kicked off this exercise last week, and so far we have made very good progress, although with some few challenges here and there, but I'm happy to report that we are progressing very well across the region. We have carried out over 500 raids, and over 20 non-compliant establishments have been closed down. Kabende Jimmy Ario semaki kendo irito chwal gi nyim doho ka kwayo mar komishona ma Nyanza to en ni orid kum ma ichiwo mondo kik duok gi chien e kedo kod ji ma uso kuong' ma oko puodhi. So far 221 persons have been arrested. They have been arraigned in court, except of course those who were arrested yesterday and charged. But we are calling upon our courts to give them stricter fines, because sometimes we have a problem with the fines that they get from our courts because they are too small, which makes them, continue perpetuating the crime. Midhiero ma Flora yango ni pod gin gwenge ma Nyanza en tieko kuong' e tong' ma Isebania kod Tanzania. Ka koro gibago romo kod apisa ma wuok e piny libamba ma Tanzania juma manyien mondo mi giti kanyakla. We are making efforts to have a meeting with our colleagues in Tanzania, because we have a serious challenge at our border with Tanzania at Isebania, where we have counterfeit goods crossing over. One of the reasons being that our border is very porous, but we have contacted them, and in the course of the next 2 weeks we should be able to fix a date where we'll be having a meeting with them so that we can see how to work together to stop this business at our border. Apedha makama bende podo medridi e gwenge makisi. E pacho kama ngima, piny owacho geto mako kendo loro kuonde math duto ma oko puodhi e thuolo mar ndalo 21. Judith Omondi, Ramogi TV. Kowere kod motenore kod weche mag kong'o nyakwaro Ramogi wadonje mag arita kachiel kod ma bende timore e weche mag ngima dhano. Duoko mar bero ma otimne ringre japuonjre mar skund primar ma Joy Gardens ma yudore kar dak ma Umoja Nairobi oyango ni japuonjre no ne otho bang' lwar kowuok mabor ma ne omiyo japuonjre no turo lumbrune, ng'edene kod choke mamoko kendo kelo tho mare.
Duoko mar bero nokelo ng'ur ka familia mar japuonjreno onyiso ni ok giyie kod gima jobero koni ne okelo tho mar nyathigi. Kaluwore kod familia no giramo ni onge kaka inyalo wach ni nyathigi no ne olwar kowuok ewi ot ka onge ranyisi moro amora mar remo kata gima nyiso ni ne olwar. Duoko ni ma ikoni notim kod jobero adek koting'o mawuok ka sirikal kod familia japuonjreno omiyo okil mar Acheje Mancho Maki tich abich mokalo ni onyiso doho mondo koro we achejego. The report that we've been given today doesn't add up at all, because they're telling us that when my boy fell down on the floor, there was blood. That's what they're saying when they have carried out the investigation and the post-mortem. They're saying that there was blood on his clothes. But for me, like I saw him when he was laying there on the floor, there was no single drop of blood. So that we rule it out. We rule it out that they're saying that he committed suicide. He fell from 7th floor up to to ground floor. To mezzanine floor. That one we rule it out. So as for me, I demand answers for my boy. I want justice for my boy. The post-mortem has been signed by 3 pathologists. The government pathologist, who is stationed at Mama Lucy. The private pathologist representing the family of the deceased. And the private pathologist, our pathologist, Professor Emily Rogena, representing the school. That is a unanimous decision by 3 pathologists. Kowere kod mane ni piny Amerika oyango kweth njore mag Al-Shabab kaka kweth njore ma olak e piny mangima kendo ma isiro kokalo e ohand mudho. Piny Amerika bende olando riwruoge kod ji moko ma osebedo ka miyo kweth mar Al-Shabab sir mag omenda. Kaluwore kod lipot mar piny Amerika, kambi moro mong'ere kaka Khalil Group manitiere e piny Dubai kata gwenge ma Dubai gikoni ema osebedo ka chiwo sir mapek ni kweth mag Al-Shabab. Kambino mani kod bedene e pinje kaka Somalia, Kenya, Uganda kod Cyprus iwacho ni itiyo godo e chwalo omenda ni kweth mar njore. E piny mar Kenya, Faisal Yusuf Dini wachore ni tiyo kod tend kambi mar Khalil Group e chwalo sir mag omenda ni Al-Shabab. Yusuf wachore ni tiyo kod jakenya machielo manyinge Mohamed Jumale Ali Awale e chano kaka omenda ma oyud e yor mudho dhine Al-Shabab. Kambi machielo ma itudo kod ji ariyogo en kambi nyamburko mar Crown Bus. Report mar Amerika bende oyango ni Faram Hossein Haidar osebedo ka ochung'ne bede kambi Khalil Group e piny mar Kenya, Uganda kod Cyprus kod riwruok mar pinje jo Arabu. E piny mar Uganda, chenro mar kambino ma itudo kod Al-Shabab itayo kod Abdul Kadir Omar Abdullahi kagimakore kod Omar Sheikh Ali Hilole. Kawasudo kendo wawere kod motende kod weche mag njore nyakura mogi wang'ie motende kod weche mag budget kaachiel kod kaka omenda tiyo e pacho ka. Jaga budget Margaret Nyakango nyiso luoro mare ni piny owacho nyalo tiyo marach kod chik mamiyo sirikal thuolo mar tiyo kod omenda kapok od bura opwodho. Mano e bwo pend chik namba 223. Ka oloso e komiti mar od bura marango weche mag omenda, Nyakango oyie kod luoro mar jood bura ni chik mar 223 nyalo miyo oganda jo Kenya osigo mapek poni sirikal otiyo kode marach. Chris Owino nigi ler. Jaga chenro mar budget maduong' Margaret Nyakango onyiso jokanyo mar komiti mar od bura mar omenda ni piny owacho osebedo ka tiyo kod omuom makore lach ma okopwodh kod od bura e bwo chik mar 223 gino mamedo jopiny osigo maduong'. A total of 51.044 billion was approved by the National Treasury, that is by the Cabinet Secretary in charge of Finance. Please note that approvals for Article 223 do not take place in Office of the Control of Budget. But once they are approved by the Cabinet Secretary for Finance, they then prepare applications to withdraw the funds from the consolidated fund to the spending ministry. That is when the requisitions come to my desk. Nyakango osiro lwedo ywak mag jo od bura ni fuok makamano nyalo miyo jopiny osigo mapek ka okorang maber. This Article 223 is being requested. Can you ask these people, these accounting officers who are requesting funds under Article 223, to provide a framework
of financing that particular Article 2.3 during the supplementary. They need to have a framework. Where are they going to get funds to replenish or to take care of what was not budgeted for? Again, the office of the COB cannot stop Article 223 from going on. Indeed, I share your sentiments, Honorable Mboni, that public debt has been rising as a result of expenditure which is not planned for. So, I throw the ball back to Parliament because it's only Parliament that can stop additional spending. Kata kamano, Nyakango odiro opira ne jood bura mamalo mar loso chik madhi tayo chik makamano mar neno ni sirikal ok otiyo kode marach. Just recently we have seen some departments getting more allocations to their budgets. And as you saw, my office was nowhere in the picture. So I'm asking Parliament to help us to reduce the expenditure, because the more we spend and the less we collect as revenues, the result is more borrowing and more sorrow for the country. Kaluwore gi chik mar 223, migawo mar omenda nigi thuolo mar golo pesa ya agulu maduong' kendo tiyo go motelo ne chwalo kwayo makamano ne od bura mondo opuodhe. Moko kuom chenro mosechwal e bwo chik makamano mosekelo ywak mathoth en kongo mar kar jot maduong' mar jatend piny e nengo mar milion 700. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Okwa oganda mondo mi ochiwo arita ne jonyuolgi ma higi oseniang' kendo giwe mayogi omenda ma piny owacho chiwo negi, to kar mano gimed chiwo negi sir mowinjore. Ma en siem mogol kod jagoro mongirore bad migawo marango chal mag joma ng'aw e pacho ka Joseph Mutari e kinde mano timo limbe e kar jot mag jogo ma higi oniang' mantie Kasarani. Owacho ni piny owacho dhi nyime kod chenro mar ndiko jodongo mar neno ni giyudo omenda michiwo negi kowuok kuom sirikal. Lydia Okeyo nigi ler mar wachni. Sa 2 okinyi, wayudo jodongo ma hikgi oniang' ka oyo chieng' mar onyango e kar jot mar jodongo ma Little Sisters of the Poor mantiere Kasarani e kaunti ma Nairobi. Mae chenro margi okinyi kokinyi e kar jotne kaka wuono ne giyudo hawi kaluwore gi limbe jagoro mongirore bad migawo marango chal joma ng'aw e pacho ka Joseph Mutari. Opoyo lwasi magidakie kama gintiere gi kuonde rio del kaluwore gi hikgi, kama kuomgi ma ok nyal wuotho bende ntiere kod gi wuoth ma idhiro gi godo mong'ere kaka wheelchairs. Nimekuja kuangalia na vile wanaishi na nimeridhika vile wanaishi. Nimeongea na wao na pia tukatembea tukaona malazi, wanalala mahali mzuri. Mutari ogolo siem ne oganda mondo mi owe mayo jonyuol gi ma hikgi oniang' omenda ma imiyogi gi piny owacho, to kar mano gimed chiwo negi sir mowinjore kendo kik gijwangie. Ningependa kusihi watoto wetu ya kwamba tuchukue jukumu la kutunza wazee wetu, maana hao wako hapa si kwamba hawana watu, lakini wako na watu. Lakini hao vijana walipokuwa wakatoka wakaenda, wazee wakajikuta katika our sisters place. We will make sure that their cash transfer is fully delivered here because they all qualify for the cash transfer. Lakini the only challenge nimepata hapa ni kwamba hao pia watoto wao wanakuja kufuata hizo fedha mpaka hapa. Nimesema ya kwamba nimekuwa na director in charge of that program. Nimemweleza hiyo pesa iwe inabaki hapa ili kusaidia sister kuliko kwenda kuomba kuja kuwasaidia wao. Owacho ni piny owacho dhi mbele gi ndiko jodongo mar yudo omenda mag piny owacho, kanyaka sani jodongo maromo milion 1.7 osendikore kendo yudo omenda go. We intend to register any old person, any vulnerable child, orphan and vulnerable child, and any person living with severe disabilities in this country. We are scaling it up in phases. We've done the first phase as guided by my boss, the president, and then we are going to do that until we are up to where we are supposed to be. That is 2.5 million Kenyans. Some of them are on pension, and we cannot give people that stipend
when they're on pension. Motario kwa josamaria mang'uon mondo mi ochwal sirne kar jotno kaka yor tieko gope magin-go ka bende ogolo siem ne jogo matiyo gi kuonde ainago e yakomenda ni biro kawnegi okang' mar chik. Kuna very huge bills hapa na ni vizuri tuseme kwamba wale well wishers wengine kama sisi vile tumekuja wawe wanajitolea kuhakikisha kwamba saa zingine wana waive even the bills of this place. Kuna electricity bills, kuna medical bills, kuna very many issues here ambao tunahitaji kuangalia. Mji wa wazee sio mahali ya kutengeza fedha. Mji wa wazee sio mahali ya kutengeza biashara. Mji wa wazee inatakiwa kuwa a charitable organization. No wuotho gi jagoro mongiore bad migawo mochung' ne kuonde twech Salome Muhia kama ne gichwalo konyo pogore kod chiemo ne jodongogo ka koro singo ni piny owacho biro dhi mbele gi chiwo arita mowinjore ne jodongo ma pachuka. Lydia Okeyo, Ramogi TV, Nairobi. Erokamano nyako Ramogi kuom keto Ramogi TV yo marwa mokwongo e weche manyien mag DUOL odhiambo ma kawuono tich ariyo tarik 12 dwe mar adek 2024 nyako Ramogi. Ka wang'iyo ka aneno ka sirikal sani oketo tekogi e rakruok kata medo kedo gi kong'o to bandits to tamogi tieko lwenje kong'o to ok nyal rumo sani ka oponi obila pod kawasoya. Fred Osuru mar Dandora ema ogolo pache kamano. Ramogi TV Kenya DUOL ma Jayo Dominic iluongo ni Jayalo Dominic Oyo. Jayalo Dominic Oyo wacho neno kaka Ramogi TV kolo weche manyien ka kudho gin kod Mama Teddy. Okero kamano nya Jayalo Dominic kuom kete Ramogi TV kendo miyo wapachi kotendo gi weche manyien mamolo ni mos kuwuok Ramogi TV gi sani. Ano kantire janeno amoro mabende wacho ni wamede jiwo tekruok mar sigla mar Ramogi TV e gwenge mago Pasi area Suna East kochande mondo mi obed mongirore. Aparo ni mano wawinjo koro jaduong' kendo wabiro time kaka isekwayono maonge mindni mora mora. Ramogi neno makare ahinya kendo wabedo mos ka giminwa waneno habari mos mano Alfonso Mondi wuod Migori ka wuok Osingo Siling. Okay, erokamano nya wuod Osingo Siling kuom kete Ramogi TV weche manyien mag DUOL. Longo ni Tobias Akande kantiere Mombasa neno kaka lendo ng'ith kendo wacho ni mit adua. Erokamano ahinya kuom kete ka Raro wuod Nyasiaya jama benjwa sembo wacho ni Ramogi ler ahinya kendo mora ahinya kod kaka weche manyien donjo e Ramogi TV. Nyako Ramogi gira mondo mi akaw mana yweyo gi kanyo na ng'isi ni mama na tielo mokwongo pod aduogo od mamoko modong' kasto bang'e obiro bedo kod twak kod jalup jagoro maduong' mar KMPDU Dr. Dennis Miskela weno biro twak kod weche ma omakore kod jothieth gi weche mag thieth. Omiyo kete mana e DUOL Ramogi TV. I'm Malcolm, a beneficiary of the NCCK scholarship. My parents could not afford my school fees, but thanks to NCCK, they came through and paid for my school fees, and I was able to complete my secondary education. And I cannot express how grateful I am. I kindly urge Kenyans of goodwill to contribute to this noble cause by texting Elima to 29888 to help needy students just like myself to realize their futures and become who they want to be and be great citizens of this country. Thank you. Bende inu wi bere dier. Ere karan. Nyisa unu. Inu wi bere dier. Ere kaka karan nyalo chopo ka. Nyako ni ringo neko. Ramogi gamo yemo hiu kod Kenya ma omondo
e kinde jopuonjre matindo manyiri pod en obadho maduong' marocho chenro mag somo mag jopuonjre. Riwruoge matiyo e kaunti ma Homa Bay koro wuok oko mar reso jopuonjre manyiri mondo sombgi kik rochre. Skund nyiri ma Wasamo mayudore e chula ma Mfangano en achiel kuom skunde manyiri mane kod pek e weche jopuonjre manyiri magamo yemo hiu e kaunti ma Homa Bay. Wache ni kwan gi osebedo kanie malo. As we speak, we have 30 girls with children. 30 girls with children from Form 1 to 4. And it is sad that this year I admitted 2 lactating Form 1s. You know, they just came from primary the other day. So 2 lactating Form 1s, and even on admission, actually it is like they had just stopped their babies from breastfeeding. So they came to my office when they had milk flowing, you know. And I have, as I speak, 4 Form 1s who are expectant, heavily expectant, meaning that we are only having them this term. They may not join us next term. One of the girls who is pregnant is carrying her 2nd child in Form 1. Fawe en migao makonyo nyithindo manyiri mondo bed ni ginyalo dok e skul ka gisemako ich. Mar ariyo, onego bed ni wakonyo gi mondo kik gidhi e keny kapok giikore. Mar adek, Fawe konyo nyithindo manyiri mondo miyo bed ni kik mak iye mapema kapok giromo bedo joma mine. Thailand ken wido ka nyithindo mang'eny undergo a lot of sexual and gender-based violence. Nyithindo mang'eny mako iye mag oiu, to wan wasewuok oko mondo mi waked ne ratiro mag nyithindwa. Grube auchiel ma oting'o mag jolupo kod johand rech e gwenge mag Sori kod Muhuru Bay oyudo masinde mag kano rech kod tuoyo omena kowuok kuom piny owacho mar kaunti ma Migori ka otudore kod riwruok mar World Fish. Jokanyo mantie sekta mar lupo e kaunti ma Migori nonro yango ni lokruok mar kor lwasi osehinyo nweng'o margi. Jolupo kod ji mamoko matimo ohala mar rech bende osebedo kod lal ma ikelo kod rem bedo kod masinde mag kano rech. E okang' mar jolo jolupo kod jogo matimo ohand rech e gwenge mag Sori kod Muhuru Bay, piny owacho mar kaunti ma Migori ka otende kod riwruok mar World Fish ochiwo gige keno kaachiel kod moyo rech kod omena ne grubego. Climate condition has caused, even in some places, some of the houses that are built along the shores to start submerging. And this was very evident in Migori. They find that it's really hard as compared to the past where they used to find fish very easily. They have to go farther. Even some find themselves in Uganda area to fish, which creates conflict. Omena kuneme tuwayo bidoka theko malichi ole mana enete wikuoyo. Sani gima jogi kelo en gima bituoye e bwo oven. Ma otuo within minutes. Challenge manyo to nam nigo maka koth chweto omena oktuo kao ages. Sani mano gino dhibila address to mamna chakruok. Ginyalo kano rech moko kethore. Kaito ginyalo loso families gibedo maber, giyudo chiemo ma gichamo moromo, to kendo ginyalo bende kao rech gidhi giuso maoko ma ok gitiyo gi middlemen. So biashara sako ne wayudo tent mar dry omena. Koro tent ni kete to bang' 1 hour to omena osetuo. Koro mor ma wan go inyocha kanyocha wamo omena to ka piny luoch to omena ok tuo. Are you ready to turn your Skizzer-tunes into cash? Dial *487 *3#. Choose your favorite Skizzer-tune, confirm, and enter to win big. 50K daily, 100K monthly, and the grand draw of 1 million Kenya shillings. Each time you download Skizzer-tune, you support our local talent as you increase your chances of winning big. All SMS alerts are from Skizzer Citizen, and lucky winners will be contacted from 0709 767 000. Skizzer Tune, Skizzer Chapa. Terms and conditions apply.
miyo makwedo paro ma ok kare, keto kiawa kuom puonj koda timbe machon. Abo wachonu adiera man go. Ng'at ma chunye tek to chung' motegno. Ber ahinya ka ng'ato chung' gadier, kata ka diera mochung' godo no boterelo. To gik mosiko timore e ngimane miyo bedo gi kuyo kod penjo mang'eny. En ang'o marach kodi? Penjo ng'ama noketho gimoro amora. Gik mane osebedo kopandi koro fwenyore ayanga. Odiochieng' ma kawuono ni an abiro nyiso Sarabjit gimoro amora. Hera mane en go kuom joode miyo temo umogi gi yore te. Asayo ni kik utim kamae. Kata ka onenore ojaketho. Mak mana ni an abiro timo gimoro amora manyalo mondo aler nyinga. Ma en sigand hera. Onge ng'ata ng'ata piny kae manyalo chalo gi Sarabjit. Wan watugoga, wanyieroga, to bende wan wadhaoga. Choti Sardani. Wuok tich nyaka ngeso saa 2:15 otieno. Mana Ramogi TV. Donje chuny pur kama kodhi ka kodhi nyiso sigande. Kendo keyo ka keyo en nyasi. Eka achiel kao mananas 14,000 nyaka 18,000. Tiyo matek kelo nyak maber. Winj sigand jopur mokadho e yamo kod apaka maduong'. To girwako lokruok manyien kod nyago ngima maber ne jopur. Farmyard manyiwa to the compost is the best. It berne nango oduoko lo kaka lo ne chalo chon. Bi kodwa sama wakedo gi pek ma waromo godo kendo yudo gweth ma kit ngima maber. Sama wachako tich mar lowo nyaka bed gi kwer. Kae tabedo gi beti, kae tabedo go pao. Kaluowa kae dhano owuok oko ne pur. Pur gi ohala. Tich adek ka tich adek, saa 1:45 otieno. Piny koru to rugi mage. Weche manyien. To chuny mbaka en nyiero, ywak kod muodo lak. Matwak kod duond jopiny. Nyako Ramogi jong machiegni neno weche manyien. Ma en rupiny kod mbaka oromo. Ramogi TV. Ramogi ka wadhi nyime ne johera mag shabiki Super Jackpot ni kod mor bang' mich mar jackpot medore nyaka $6.5 juma ne joloch abich odhi dala gi mich mar bonus e Super Jackpot mayo $100,000 ng'ato ka ng'ato bang' yudo makare tuke 12 kuma 15. Mich mar omenda e Super Jackpot oidho kanyaka jaloch yud makare tuke 15 kuma 15 ka giyud jackpot no duto. Anthony Jacob ma en dereba mag geche mawuok Ngong, Hana Makau ma en johala e boma ma Eldoret, Lucas Omondi mawuok Lang'ata, Samuel Barasa kaachiel kod John Agala e jogo ma oyudo mich mag shabiki Super Jackpot bonus e jumani. Kidwa go game ni to idhi e www.shabiki.com to ibro donjo kanyo to ibro yudo everything to bro nyisi kaka ibro gocho. An Makau, Kitale nafanya biashara. Nilipata nilianza kucheza Shabik 3 weeks ago. Nikacheza tu, nasema tu nikikosa pesa sometimes naambia Maisa nitumie 50 bob. Ananiza nizanyama nataka kuharibu. Naambia wewe nitumie 50 bob, ananitumia nacheza hivyo hivyo. Ndio jana asubuhi nikaona message. Lakini si kutilia maana. Wadhi ni nyime Nyako Ramogi, wangi motende kod weche mag tuke mag abal ka bende in bende nyalo poka api oleng'ore shabiki Super Jackpot. Rawere machuo otimo maber moloyo jowetegi manyiri e piem mag abal mano bagi e giko derane e skul mag Khan Academy e kaunti ma Mombasa. Piemno mano bagi gi riwruok mar jogo abal ma Mombasa midendo ni Mombasa County Swimming Association. Golo kanyakla timbe aboro kaachiel kod jogo abal 245 mantie kind higni 4 nyaka 11. E piem mar mita 100 midendo ni freestyle e kind nyiri ma jo higni 11, Khalid Nisha
mawuok klab mar Mombasa Aquatic ne obedo jaloch gi dakika 1:40 kilwe kod nyadendi ma Chuchu Mariana mawuok Bandari Swim Club gi dakika. E piem mar yawuoyi ma jogini 11 Abdukadir mawuok Mombasa Aquatics bende ne obedo jaloch gi dakika 1:14 kilwe kod Kimani Snellen mawuok Bandari Swim Club. Events which we are preparing for is the senior swimmers who are going for the Olympics, and they have been chosen from the most number of FINA points they have collected at the event in Qatar, Doha. We're trying to get in more sponsors to support our events because it's a bit costly for a few swimmers to get it. Erokamano nyakora Ramogi kuom keto Ramogi TV adani mondo mi kora kaw yo mara mabende kaduogo to kora donje twak achiel kachiel wendo na Dr. Dennis Miskela osedonjo ka mondo watwagane kode ni to dipo ni nitiere midekre moro mogore sekta mar weche mag thieth Turka to ere kaka nyalo thiedh midekre ni nikech gine jothieth. Mae wach moda twake odhiambo makawuono jaloko mara osebedo Belinda Adhiambo Nyage Moremo. An nyinga George Bat nyakora Ramogi ayuwe mana matin to duogo koro achiel kachiel e twak mar DUOL kikidhi mabor. Tuanze kulipa kadi sasa, na kadi ni cashless. Umesema tunaweka pale? Na kwa ile namba. Mimi niko na cash. Nisaidie hiyo do na namba yako ya simu. Na kusort. Kain jawuoth mar matatu e safar machiegni kata mabor. Non kendo yang ni chulo fare mari kokalo e yor mbui. Nonane ka yudo receipt mari e simbi. Kama sira ujuki kendo idwaro ni ochuli gi kambi mar okumba. Receipt mari kata digital receipt eneno mari ma ibiro golo. Ka in wuon matatu dwarore kokalo kuom okumba mari mondo ibed gi yore mag chudo kokalo e lony manyasani. Mondo matatu mari oyud okumba. Mambo ni digital. Tudri gi jal ma uso okumba mondo ing'e mathoth. Tunde, arabudo nde tunde, nyingo nde tunde, miganyono nde tunde, tomoro pile nde tunde, amama nde tunde, nyajodongo nde tunde. Dial *487*3# to get this song. Torugi mage. Weche manyien. To chuny mbaka en nyiero, ywak kod muodo lak. Matwak kod duond jopiny. Nyakora Ramogi jong machiegni neno weche manyien. Ma en rupiny kod mbaka oromo e Ramogi TV. Ikrina nyiero ma okru. Riuri kodwa itugo man gi mor gi nyiero mochwere. Ang'o momiyo itimori ka jo Homa Bay? Onge wach moro minyalo mede. Tich abich ka tich abich ne chenro mar Nyarkochia. Adwa ni rudho sufria ni ma ler piat kang'era kama kaneno sucha. Kendo we kinde mag moro bedie. Dang'o biro ka gi ich madhiro sati ni Wada jok sainago jok moa dala ok nyager. Nyiero e yath maber moloyo. Nyarkochia. Tich abich ka tich abich, saa 1:45 otieno. Kik bai. Tudri kodwa ka wayango kit chiemo mopogore opogore.
mawuok e pinje maoko koda mago ma iloso pacho ka. En gi ring'o mang'eny to kosetuo kama ma inyalo kano ndalo mang'eny. Mamiyo lep chwadore kendo ni kod ndhadhu mopoto. Fueny maling'ling ma itiyo godo e loso chiemo, ka in bende ipuonjori kaka inyalo loso mana e jikondi kanyo. Wakolo matut, sigana mantie chiemo ka chiemo. Ka waromo kod jotedo, mamiyo ndhadhu bedo gi ngima. Ma rech minyalo chamo ka numu. Ok ochuno ni tede. Ok ochuno ni tede. Ikri mar puonjori tedo chiemo moa e pinje mopogore. Othonje ka othonje. Tedo gi chiemo. Tich adek, saa 2 okinyi. Mana e Ramogi TV. Miyo makwedo paro ma ok kare. Keto kiawa kuom puonj koda timbe machon. Abwachonu adiera man go. Ng'at ma chunye tek to chung' motegno. Ber ahinya ka ng'ato chung' gadier, kata ka diera mochung' godo no boterelo. To gik mosiko timore e ngimane miyo bedo gi kuyo kod penjo mang'eny. En ang'o marach kodi? Penjo ng'ama noketho gimoro amora. Gik mane osebedo kopandi koro fwenyore ayanga. Odiochieng' ma kawuono ni an abiro ng'iso Sarabjit gimoro amora. Hera mane en go kuom joode miyo temo umogi gi yore te. Asayo ni kik utim kamae. Kata ka onenore ojaketho. Mak mana ni an abiro timo gimoro amora manyalo mondo aler nyinga. Ma en sigand hera. Onge ng'ata ng'ata piny ka manyalo chalo gi Sarabjit. Wan watugoga, wanyieroga, to bende wan wadhaoga. Choti Sardani. Wuok tich nyaka ngeso saa 2:15 otieno. Mana e Ramogi TV. Erokamano nyako Ramogi kuom keto Ramogi TV. Aneno ka saa oseromo ka dakika 42 bang' saa achiel mar midhiambo. Wadani koro wadonjane twak mara kod wendona iluongo ni Dr. Dennis Miskela ma bende osebiro kanya kwa Ramogi mondo wagane mbaka. Parne nyocha giwacho ni ng'anyo mar dakteche winjo bende chakore otieno makiny, koro mokiny saa 6 to koro ng'anyo chakore ayanga. To kata kamano nitiere weche moko manyalo timore e seche modonge ni samoro inyalo luongi mondo giwuo kod sirikal mondo samoro lalruok ochakre. Gima osebedo ka timore ni kuom kinde ka kinde lakteche osebedo ka buogo luongo ng'anyo, kata gibuogo ni gidhi ng'anyo. To ipo ka samoro romo moro bet, jomoko wacho ni lakteche gi osebedo ka romo ga gi sirikal e moro, to ka gise riwo lwetgi agwata moro ma ng'ato minyukane moro, ng'ato bende omi rabuonde moro, tiyudo ka koro weche gi chak duogo nima kamano. Mosenyuolo penjo ahinya, to dipo ni ma bende dhi timore kamano. Mane momiyo an kod jalup jagoro maduong' mar KMPDU Dennis Miskela daktari mondo wagane kode mbaka ni to dipo ni ang'o matimore e DUOL. Machiegni anya Dr. Dennis Miskela e DUOL. Erokamano jadama George Bati. Amor chopo kae kaka yo maber ni an Dr. Dennis Miskela Mbega. An ud nyaka ka bodho paponditi tie skul Nyabola. To sani an jalup jagoro mongirore e chama mar dakteche. Siji kaka ne jadama Davji ma wud ko wuor ne masiro yudo mano hinyre malich. Koro ong'isi ni mondo yue matin wige moka 6. Koro kaka an deputy captain ticho maka mondo koro atel ne weche makoro makwagi mag ng'anyo mar jothieth. Kamano. Erokamano nyawuri Nyabola, ok nang'e ni wuok Nyabola. Machiegni daktari, kinde ka kinde weche mag ng'anyo ok en wach mawendo ahinya e riwruok mar KMPDU kata riwruoge mamoko mag kelo ratiro mag jotich e pacho ka. To ahinya maru mar dakteche samoro iwacho ni osebedo mana ka chal ka gima en gima ibuogo sirikal gi thuol motho ma ok nyal kecho. Dipo ni ma higa ni kata masani bende dhi bedo kamano, nikech olando ni ng'anyo winjo bed ni chakore kiny gotieno kopo ni sirikal ok ochopo moko kuom dwaro mago. Dipo ni ma bende dhi chalo kamano, to gin ang'o gini momiyo chuno ni nyaka dakteche dhi e ng'anyo ma ka sirikal ok otimo to koro en mana ng'anyo no e yo? Erokamano. Mokwongo en ni ng'anyo mag dakteche ok en ng'anyo makelo mor, ok en ng'anyo makelo ilo, kendo ok en ng'anyo matimo go yuma. Kichung'e ni ng'anyo mar daktari biro gi masira kata tho nyalo wuoke ka ng'anyo timre. Emomiyo kinde mang'eny kata kowacho ni wabuoga en ni en mirima kata gi lit mawinjo ne jopiny mamiyo wadok chien kendo wang'uko mirimbwa kwa monyo wayoto dok gi iye mondo ki jopiny inyre. To kinde ka koro makoro muomowa mochunore kowacho ni wang'ni to onge dok chien. En ni sirikal
koro kawe ka giro yoma ni manyaguk magiagia to gokechi manyaguk marafuok lakini emna ni oruma ma wango ne jopiny emomiyo wadok chien king'iyo higa mar 2017 nwatimo ng'anyo mar ndalo 100 ma wach maduong' mogik mane nie iye en ni nitie winjruok mane wadwaro nwa winjre mon kanyakla oket paro ka onyakla mondo wawinjre ni CBA collectively bargained agreement ma bang' ndalo 100 ma lit nobete mang'eny mar kuyo gi tho kata wan jotendwa mag chama notwe ne sirikal gi chama mar KMPDU oyudo winjruok moketo kogno e winjruogni to sirikal mag county gi sirikal ma local ma national oko kawo motegno weche mane wawinjre makoro maiga mar 7 kaonge kata wach moro achiel mane gitimo kwachako e notice wani en ni nowinjre gi sirikal ni bang' nyithi sikul mag mosomo udaktari kosetieko somo mar udaktari mochone gi osidre gi osimbo ma jodala obiro momiel ga wuodgi lokre daktari onego ni kawo ndalo 30 kende tiore osiptande ma ikor gweng' mondo odhi tiegruok e wi nyapara kata supervised training koro otiyo to nitiere consultant na jatende moro mang'iyo tije ni yadhni bonge yadhni dos maber adier to kobedo to bobedo gi teknik mopuonje e theory e school cha kosetimo mano kuom higa achiel no internship tekimiye lesen mar either dhi otiyo hospital mar wegi kata dhi otiyo hospital mar sirikal kata dhi omanyi tich loka oko to nyithindo gi notieko school dweche 8 mokadho only 7 months of the kadho because agreement wacho ni 30 days to they have been home from June iga mokadho pokorgi kar tiegruok lesen gi onge go oginyal kata manyo pes gi wegi oginyal dhi tich kamoro amora to kata dhier gi chando ko chuni mi tema ni neno jatuo ma onge supervision jatuo dhi tho ng'ani onge gi training ma pok otiekre maber to be idro be sandre be koro mano number 1 mar ariyo en ni sirikal nowacho ni jogo matiyo e osiptende ibo mi cover insurance cover maber magi tuo kaka daktari kidhi e hospital tithieri to kad chulo okumba mar thieth mabende ga 2011 allowance mono ni medical allowance nogole osacho ania ni wakaw pesa ni usachu wadhi gi medo gi pesa NHIF mondo mi okumba malong'o mamiu a better cover mano amiyogi kana gilokre gikelo shift mokel manyien ni to gigolo giro gacho nia ni koro okumba mar thieth ni jo thieth ka ogoloko pesa wado gidongo ato gisani kidero okumba manyien di ir ng'amondiki mondo mi okumba to ng'amondiki ni emogolo okumba ni gin sirikal gite omiyo sani ko wan kod gi e bura wachomo gi ni une jomondikwa miwauro okumba ma thieth mar adek en ni kane wabedo e bura kane wawinjre gi sirikal igacha di lokruok wane dhi bete osachwa 7 years ago lokruok no kotim lokruok ne tero sachu malo ne tero sachu malo matin kada gitimo to nodire gi odoho moyawo ne kes ma jang'ad bura wacho ni ukoso ratiro mag dakteche gi miyuru pesa gimano October 2021 mago higni 3 mokadho yes higni 3 gigose sagesa ni yawa miwauru pesa wani gin gi pesa maromo 2.2 billion gidagi golo pesa no to ma kote mungiso gi mar 4 en nitiere sani sirikal mag county gi national biro gi tim moro mar yoma ni kar mondo gindik jotich e orak mongirore miluongo ni permanent and pensionable ka ndik japuonj kichako tich nyaka chieng' retire giketo jotije ko indiko ni mi contract mar higa achiel dwe achiel contract ma kata loan ok dikawogo itiyo ka wuono ka kinyi biriembi tich to magi jogo marito ngimawa mathiedhowa mar 5 en osara malewo pile matinde pile ni dwe ka dwe ni osara ma Januari ichuli dwe mar 3 ma dwe mar 3 nyaka oruk 1 month ing'adi loan e osachini to loan ni ok tere bank oteri CRB ing'adi sako nitero ni sako ok tere sako gini kawo loan ni pesa ni ok chop kaka kikawo policy mar insurance nyathini mar somo policy ni ok gitere pesa ni policy expire wili ing'ado kata mana KRA pay ing'adi osara ogitene kere go dakteche fai openjo gini unanwa tim nade kwa yuak ne jo county disi ni
ni weche thieth gitine ni pesa malo ndi Nairobi pesa buku bi Nairobi kidhi Nairobi penjo gi weche mag pesa gi idu ni health still involved ena ni dhi koni gi koni kuka no miyo gi notice ndalo abiriyo iwa chako gi ng'anyo mamuol motimo mokwongo timo ne gi ng'anyo mondo giwinj ywakwa to ng'anyo ni ko ne gikawo police to gidhi to gigoyo go wuod kuwuor ma jatenda manya thiwa ko wi obarre obongo ne ni bleed ko obedo hospital wik ariyo kata mana pole ma de giori ni pole jatelo odoko mos onge mano ramo dho chunya kabisa omono miyo gi strike notice wasiri tumulo winjira mbaka giluongo ni wani alot loso kama kana loso kama onge gisiko mani pesa onge pesa lakini pesa mar nyiew katento ntiere redipi pesa mar renovate state house to nitiere pesa mana mar konyo dakteche mondo konjo piny ema onge. Daktari, samoro no wuoyo kodi ni wacho ne winjo kilieko ni an gi bura moro madadhi mapiyo piyo an aparo ni atudo bura ni kod wach moro ni dipo ka migawo mar thieth oluongo mondo obede kod twak moro ang'o matimore ka dipo ni nitiere bura moro mochan kapok oromo odiochieng' ma kiny mang'anyo ne dhi nyime mondo japiny samoro obed kod geno to chung' maru en mane po nono ni oluongu e bura chung' manu en mane kaka riwruok mar dakteche pacho ka bura cha ne ma bura mar muodo lak mitimo mana ng'isu ni waonge pesa mioro nafasi wagoru mpaka kendo topenjo gi niya iga mane 2022 kane wachiwo notice mokwongo mar strike moluor Susana Kumicha moluor Sakaja gi lang-gi noketowa piny December 2022 mung'so ni kodi kwadonje telo miwauru time matin ketonu plan magindiko na timetable ni wach ni jogi mochung'e gibolose ndalo marom kam magiketo matrix mar implementation mag gigwa gi te ma iga mokadho the whole of 2023 anane bura ma wapango kaka iloso weche gi bura mano chakre ka ji dhi mana ji 20 kiduogi bura next week dhano dok mana piny makane watieko bura January this year iwadong' ma ji adek kende in gi ng'age adong' mana gi jo labor midita mar labor gi dav ji ma jatenda kodan jo ministry olal jo county government olal kuro kata report ne onge mar mediation ni kuro kane wasechiwo notice mar strike kuro ka imiwa notice imiwa report moro haraka ni ma report mar mediation kuro bura maka wuono no niluongo ni mondo wadogi wachak mediation manyien to penjo ni hapana mediation wasetimo for one olia mar report osewuok wan kuro mediation okwadhi report ni mowuok mojo maber ni in gi pesa dakteche 2.2 billion ojo maber ni nyithindo mag interns onego dhiyo wacho ni winjru ni dakteche pesa msagi wendo joche sama kare usekose jogi ratiro margi timuru kaka chik dwaro maka report no ngisogi kama no gi implement report gi jago no chak kedo nyien kendo ni wawe wach report no chak nyien mano yuma ma ando kaka jatelo mar chama mar union onge bura kata chiel mabo dhiye matimo mediation sani ochopo kama koro wacho mne tir gi employer mondo nyiswa ni ratiro marwa ni kanye ije ratiro mara era ratiro mar jatuo daktari modenyo ok nyal thietho daktari manyithine nikech ok nyal dhi tich daktari moko dhi leave mall nitie shortage ni inyiso ni ibo ndik jotich e agreement to kudhi county to from 2019 pok ndiko dakteche ko daktari achiel oketi paponditi nyaka sub county ngata achiel ida piedho nyaka te ngata achiel ibo dhi leave karango to gitu to kama cover up kanyo YouTube biro to pango line the whole day Kenyatta gi dakteche onge yedhe be onge mashine bukti jo piny to koni ywa koni daktari be ywa koni to kali lose timre to ni jasiasa biro ni ariembo med soup no ariembo board no gina gi koso to kitimo uchunguzi to nas ni kane mama Lucy e ginasa sariyo neno jo tuo 70 mamuoch kayo mange gik mose ramo chunywa to medo inyo jo piny bende kwa mwania wang'ni walor tich katika mana mag ndalo manok mondo jogi one lit ma winjo gi lit ma jopiny winjo. Daktari, nitie gimoro ka untiere kere keke uchamo muma bang' tieko tiegruok ni biro rito ngima jotuo ma gimuchamo mukuong'oru e mbele piny Nyasaye bende ni ubiro rito ngima jogi to ka bende ratiro margi ka dhano koro penjo en ni ang'o mowinjo bed nomiyo pek nikech sirikal
bende gin mana joma bendo chamo mo mani biro rito ngima dhano. Ang'o matimore ka? Ere kaka udwa balance gini mondo samoro ng'at manukwongo biro rito ngimane cha kik bed gi hinyruok kata ni koligolo gi osiptende kapod gituo kendo ok giyud thieth moro amora. Ere kaka udwa timo ma? Ka sirikal bende konyon, poni gigonyon mo giluongo. Ing'e ni en wach malit kwang'eyo achiedh nade ma jopiny betgo, especially jogo ma ok nyal dhi kata osiptende mag giwegi ma dhi yudo lit minenoni. Kendo nwachamo muma kendo Nyasaye nwa borito ngima kendo jopiny wayo Nyasaye daktari Nyasaye mar ariyo. To Pilato ni Nyasaye mar ariyo denyo. Nyasaye mar ariyo dhoto lor ne onge gi rent. Nyasaye mar ariyo pok otimne promotion. Nyasaye mar ariyo osebedo 8 months mondo otimne posting. Ok nyal gisa ni seche ma ayuago yuakruok na ma achandra tigisa ni ma luong makare kikidhi strike kaya ka pastor ka osadaka nyaka cham lunch. Daktari be nyaka winjna kech ko wacho niya which wasebedo igni 7 kwa yuak to wabuoga matin to waduogo nikech wang'eyo lit ma jopiny winjo. To igni 7 ni kata mana Nyasaye muma ndire igni manyo manyo Israelites no ni to agolo ka Egypt ka osesandwe moromo. Wabe koro mae esa mago ni oromo. Nikech abedi mama na tu dala kagona simu na orne pesa yath. Nyaka od nikech nginda teche yo kae polo ok gia piny moro gia wana kae. We come from communities within the country. Wabedi wazazi magu na simu ni kodho chakre od pes pur. No usulo mundu puonji ibe konyo akoro. Ingini kaluwa kato wano Dennis Manti Nairobi waji mundu ol pesa kwa pang wach liendi kata wach dhi limo nyathiwa matuocha. To blackmail na sirikal tiyo go pile pile. Ni uno kunyal ng'anyo ni un essential service ni unu chiwo tich marito ngima dhano ma ok nyal dhi ng'anyo. To penjo gi niya ka wan essential service ma wan joma lit miwuoro kamo. Kara daki miya osara esa makani mondo kik anind kech. Dak imiyo okumba mar thieth maber mondo kik ahinyra. Dak ikawa ka ng'ama odhial modes maber ni ng'ato ng'ama orito ngimawa kendo orito ngima jowa onge. Jopiny bende aka onegi nyau ni seche mitimo yiero dak ipenje MCA ni to dispensary ma Nyabulani en ng'ama gi nasa achiel to yedhe onge iye. Mano kuom ranyisi. Yes, kuom ranyisi. Just an example. Yes. Laki penje ni ajai mojo timre nyalo nyaka ma jotho mang'eny. To dak nitir gi osiptanda madala kapa bundi. Ni di mena Kisumu nango. Nyaku hold your leaders accountable. Sisi mi yero ya siasa kinye ni mi eno chunge party wa yero jo party. To ene mo chunge weche mag healthcare. To onge gi moseti onu weche mag healthcare. Ni en the closest thing munyal timo wach healthcare. En ko biro weli le ng'ato tho miyo motho ka konyre. Jopiny nyaka koro ka wach thieth matut. Kech ka barabara rach tugo koko mpidh nyaka rabole barabara. Ska skul rem. Igo koko mariem nyaka japuonj e skul. Pok na winjo kamoro amora ma jogweng' ong'anyo ni miyo mane konyre tho nikech yath ne onge. Ni jogweng' ong'anyo ni osiptandni wapango laini mang'eny ma kitiyo gokinyi tipenji niya adhi e Jua Kali mondi koso nyathina maturi atero osiptal. Ini kadhi osiptal to jogi dhi to kech. Iwe nyathi maturi madiewre ni dhi e tich. Giduo nyathi koro oingre nyathi osetho. Because you have to choose between dhi e tich gi tero nyathi osiptal because line midhi pango Russia kata midhi pango Migori kata Homa Bay en line malich. Mine maneno kata thiedho Kenyatta kae miyo oyud gi kansa mar od nyuol Homa Bay. Obiro Kenyatta obiro clinic mar kansa. Ochopo kodenyo mikani ko gimiye chiemo mondi ko gimiye yath mondi maka tijno mono result budho matin ma yini kinyo duog kiny to ni nde pap ko rito mo kinyo ni kiny lit ma wan no pile jo pinyo se chandre moromo ma as healthcare workers okwa bi wuonde ni watiyo ma lich ni presence wa e osiptende sani konyo hospital ma onge daktari hospital ma onge yath mano en mochari jo pinyo thoya to ngaja ligio kendo wachini miyo jo healthcare workers kaka dakteche chungi tho kendo depression ni omiyo igani kende this year alone I've lost 4 doctors more than demo ka ngima gi late magi winjo ka jo tho kamano Daktari ni ane ka bende nitiere
samoro jomoko ma diponi oro na ote kanyakwa Ramogi nyalo oro na ote ma kaluwore kod gima Dr. Dennis Miskela wacho kotenore kod weche mag thieth to kod wach ma dakteche bende koro wacho ni gin bende ka koro giseng'iyo gini chal ka gima orie kama baro gi ndasi kendo gin ka ging'iyo to koro giwacho ni wan to gima oneno ka en dhok ma sirikal winjo en wach mar ng'anyo. Nyakoro Ramogi gin gik moseluongi, ok en thuolo mokwongo, en thuolo mar ariyo, mar adek, mar ang'wen. Daktari wacho ni kuom higa achiel mangima gisebedo ka giloso kod dakteche gi to gima timore onge. Wacho ni Ramogi ler ahinya kendo winje makare. Mbwaro Johannes mar Ponge Kanyamkago ema wacho kamano. Erokamano ahinya. Aparo ni ote gi medo molo kanya kwa Ramogi. Elawi wuod Adore in rinya en Ramogi yo makare. Unyalo penjo daktari penjo kotende kod gik ma un bende samoro winjo kokale kaka jopiny makoro gin giwacho ni gidhi e ng'anyo. To gima gidhi e ng'anyo samoro yudo ka dwaro mar dakteche nitiere to bende giwacho ni giyiengore kuom dwaro mar jopiny. Daktari, iwacho maber ni ma ok e thuolo mokwongo. Gin ang'o gini ma udwaro ni nyaka tim miluongo ni irreducible minimums mabed ni koth chwe chieng' rieny to gin nyaka timgi korka unyalo yie winjo dwaro mar sirikal. Adeni mondo mi awinja ne gigi to mondo wang'e ni to ma dwa japiny nitiere kanye gigi koso gin mana mar dakteche kende nikech samoro ikwawo omenda kowuok e kor gweng' kama uwuoke kata samoro japuonjre mosetieko tiegruok janyuol nyotiyo kod pesa modhuro mondo tere tiegruok to bang'e kosetieko to pod odeko kapok oyudo tich kata kapok omiye lesen mayiene chako tich. Gin ang'o gini? Ere tudruok mantiere ng'anyo ne gi dwaro mar japiny achiel kachiel kopogore kod weche mag samoro to be onge rach ka dewe ni ma dwaro daktari kende kiji daktari be mana nyathi umoso ma muhero mokadho penj mupako muting'o TV kutero ni odhi daktari. But jopiny kowachako en ni atamalo 27 mag jothieth matiyo e piny Kenya ka gin jogo miluongo ni interns, jogo matiegore ma seche ma obudho kapok orgi kod gwenge onge dakteche osiptal. Ko jopiny inyore kidhi osiptal onge daktari. Iwinjo? Koro ndiko daktari kata oro daktari osiptende mano en gima japiny daktari ok dhi osiptal mondo thiedhre owuon. Othiedho jopiny mondo kik miyo ni bed osiptal kopango laini the whole day. Mano dwach jopiny momanyo. Mar ariyo, seche ma wacho ni jogo modhi e masters mondo odhi otiegre mamalo tim surgery, dakteche mag kansa ni gidhi somo lony mondo gibi gikony jopiny. Kik mama anowuok Migori nodhi manyo thieth Moi teaching Eldoret oyud thieth makare butgi mane deburini ka not miswa. Seche ma wacho ni daktari ni weuru mondo chule osara e sama kare en mondo kik obed ni odhier makata fea modhi go tich onge kana odhi go lam kamoro mondo eko chiem koro kidhi osiptal to kiyude. Mano dwa japiny mapod wagore ne. Seche ma wacho ni CBA nung'iswa ni daktari bo mi kamo ninde gotieno kodhi tich mondo kik obed ni no ae ode to biro koluonge ka miyo ni obiro kata kare mowuok anyuol kata remo mang'eny okakonyre to kile daktari wuok dala ne moriemo chopi to tho migi uru cold room kana wawinjre. Mano konyo japiny. Kwang'iso gi ni daktari ni ndio okumba mar thieth monego bunu miye mondo obed ng'ama ngimane ni kare sate ukonyu daktari maduong' nyal thietho. Iwinjo? Mondo ni dwach dakteche te mwasewacho gi te gin dwach jopiny. Jo Kenya faithfully chulo taxes. Yes. Jo Kenya sani dhi chun mondo chul shif gi thuon. Tingisi ni pesa oseng'adi e shif to kidhi osiptal to onge daktari, onge yath, onge mashin. To ni pesa gi to e counties moko kata pinje maoko to jopiny yudo ber. Kiwuotho e pinje kata libamba gi jopiny yudo ber. To ni koro ni kuonde moko to ni jo kama moko to olegeza tu mbake moko to gi miriambo. Iwinjo? Maupe mipidhe barabara ni piny chalo Amerika, piny chalo Keloka. Kati gomna lam mayom manade ka jopiny thagre ka jopiny tho lam no butingo mondo maiti oko bitingo ng'ato kokonyo. Onge tiere mondo wawuondre ni wan gi healthcare matiyo thurwa ka. To sate jopiny kigo kata simu sani jopiny kong'isi
kuyo gi lit ma giwinjo. Ineno ka gavana sani focus gi en mana gero osiptal. Koro ng'ato gero to we nus ogo rangi. Kidonjo iye kitanda onge, yedhe onge, daktari onge. Koro gero gi agera masate sate oger ma accident and emergency, mother and child. To kidhi to onge daktari osiptal kigero ka onge daktari iye to gikonyo jopiny. Koro watemo ng'anyo watemo puonjo jopiny ni ngima ni chakre kodi. Nyathi moremo penj nyalo nuoyo sikul. Iwinjo? Daktari nyathi motho ok nyal yud kendo. Kigori piny apiko matiro to moko yudo konyo. Ibo ng'ani tiri oti no gwiti kendo tielo moro. Ni ngima ni nyaka ket kipawa ya juu. Nitiere seyo mabende osebedo ni lakteche kata kopone udwa dungo ng'anyo. Ni nitiere deche moko lakteche moko mabende samoro kao mwandu manitiere osiptal kendo dhi godo kuonde uso magi matenge ma koro ka idhi osiptal ting'isi ni kisechopo ka to indiko ni ting'isi ni yadhni nyaka iyude mana kama. Magi ere kaka udwa konyo godo mondo japiny ma gin yedhe ma onyalo nyalo kaluwore kod kadi ma en go mar okumba kata omenda moro matin ma en go, nikech iwacho ni kuonde ma samoro dakteche gi ore ji nengo yedhe go ni malo to kuonde gi itudo wachore ni itudo gi kod moko kuom lakteche. Mato nyalo wacho ang'o mondo jopiny oyud ni adhi osiptal yedhe mano kel go gintie kendo kae ma daktari biro ng'isa ni dhi kacha mondo ikaw yath kacha. Adogo penjo no ting' diriyo. Yes. Mokwongo ni jomoko wacho ni dakteche gidhi osiptal to gionge gidhi osiptande gi giwegi kata gi klinik gi mondo dhi ne gi kucha mondo gidhi kucha gi cham pesa go oko to kon to gionge. Mane first comment ma ji wacho. Yes. Adieri be nitie wacho. Kitiyo osiptal mon ondikie. Yes. To osiptal ni gosi pile ni machine mapimo remo kethre. Generator onge stima ko nyalo tiyo gotieno. Yedhe orumo. Tingisi ni iriambo. Nje kwa kilo yedhe gi lori. Ka lori to kelo na mbele ko ket panadol gi boxes ba jopiny ni eno mar siasa kamera to we gimoro. Kore hajini kamuna bedi kae jogi thagre. Kata wa yaw kamoro kata dhi bathe kae etie chiro ka. Ayaw kama at least now I can control. Anyalo nyiewo machine ma wajogi. Anyalo nyiewo yedhe ma wako yoga. Ko duka jopiny ok oyudo yath kacha. Kata kony kacha. Nyalo yudo resruok e bathe. Madon conflict of interest. No. Daktari. Kata kanyo wathiedho jopiny. Ok wathiedh le, ok wathiedh ile bambo. Wathiedho jotuo ng'enia. Kawuono kituo odomera. Yes. Ipani bo dhi tho e public hospital maonge yedhe to onge machines kosi bo dhi private. Dongi bo dhi kama nyalo kony. Kuro one offer man that help me ok wadhiedh le, wathiedho dhano. Mar ariyo wach uso yedhe. Katiyo osiptal kae. To mine pile ka biro konyre mine biro isini dhi nyiewo glove, idhi nyiewo pamba, idhi nyiewo sabun, inyiewo besen ng'o, gionge osiptal ka. Yes. To mine gibiro daktari sani kutieno sa 7. Dayud duka mane mo yaw e chiro kae kata pharmacy mane mo yaw mondo adhi nyiewo amoxicillin kata mana nyiewo yadh malaria ni mondo chuo na nyathina matuone. Pero ni sani to lor nyaka kiny. To ambulance be onge mafuta ka. Ko daktari kano lit ma jopiny winjo. Wacho ni we do duka kacha be ayawe chemist moro manyalo reso jopiny ka yedhe onge ka. Iwinjo? Ka sirikal okelo yedhe osiptal ka, jatuo onge haja mondo odhi onyiew osiptal oko. Mar adek ni yes, onge kamoro amora ma onge joricho. Koro yie ka bende onge chiro ma onge janeko. Koro yie wa ka bende jogo ma kwalo yedhe matimo kaka wacho no bende. To asepenjo sirikal ni jo county dongun gi kanjo. To nitie polise, nitie DCI, to nitie jo county go te county. An pokayo daktari mo maki kaka chiel ni kawoto amake go. Yedhe sirikal ondik ni GOK not for sale. Mani en bada mpaka migoya goya ni kitimo hindi yathonge hospital ni onjo kwalo yedhe. Mondo ongiganga duodi kikiwuo mang'eny kiki jopiny ni box cha ne mana panadol bado kel panadol boxes adek. Iwinjo? To jo daktari ni one kata union mag doctors. Wacho kata hizo members wani ko yudi ko maki ni irocho ratiro mar jatuo. Whether iyanyo jatuo, ipado jatuo, ikwalo yath hospital, iluongi mondo ne jatuo to kichopo mamiyo kata ngima no olal. Chama mar dakteche ma Kenya ka ok wabi defend bad manners. Kendo iso ki pile ratiro man wabo manyonu. To kendo ratiro mar rika mo chakre no ema jatuo be chakre. Kuru bende ne uyo tuo gi luor on time. Mondo chuli on time, bende timo tiji on time. Okay. Come on. Ano kama kukumo ote nitire ka kapo kwa tieko Isaya wacho ni Ramogi lera nyasi ya kaunti Felix Kola ka ugo kwich lumo uhendo
wacho ne penjo laktar ni lakteche gi dwaro manyo ng'anyo ni mondo medgi osara koso med lakteche mamoko. Mano penjo. Halo Ramogi, daktari wacho weche momulo chunya mana siro ng'anyo foto man mar Nyatoto Suba. Samo mondi kawuok Mutumbu anasiro ng'anyo mar dakteche ni kabisa health onego duoke sirikal mamalo setamo counties. Mano bende wach mantiere ka. Ramogi winjore maler ahinya, daktari wacho weche makare ahinya. Wan kaka jopiny nyaka koro walok pachwa mondo wakel lokruok e sekta mar thieth. Lucy Omenda kawuok Ndhiwa. Jackson Odolwa odando wuod Yimbo Nyamonye wacho ne mor kod Ramogi TV garama idho sana oro mos ne familia mar joka Wanjari duto tero kama na ahinya. Ramogi winjore maber, daktari wacho weche makare ahinya. Wan kaka jopiny koro nyaka walok pachwa, paro ni mano mowachi kod Lucy Lucky. Okay, Lucky Omenda kawuok Ndhiwa ema wacho kamano. Nitiere wach moro kama achiel kuom jogo ma neno Ramogi TV sani wacho ni owinjo bed ni thieth idwoko ne sirikal mamalo kuok sirikal mar county. To ma bende sirikal mu unyono ne piny kanyo cha ne untiere udhi e migawo mar weche mag thieth. Nudhi neno jatend migawo mar weche mag thieth e sirikal mamalo. No kuluoru e counties, nudhi e sirikal mamalo. Ere pogruok manitiere ma samoro ma nyalo konyo godo. Kupogore kod mano, diponi manyo dwaro mar mondo mindik lakteche mamoko koso mantiere sani nyaka ket ngimagi kama kare. Gik moko ariyo be nyaka ipog ne jopiny ka watieko. Mokwongo wach mar mokwongo en ni jopiny kane dhi yiero kane igo ombulu ne giyiero ker achiel e piny kae. Seche michulo osuru ne ker achiel e piny kae. Ker ne otegro manifesto mandiko 20,000 healthcare workers no chiko jopiny. Kano chamo muma nowacho ni obiro jopiny te maromre. Koro miyo sasa ma weche mag thieth okethre piny kae, wakwong wadwa manyo wuon piny. En ma osuchwa pile pile dhiye. Chief king'ado wadhi ire. NHIF king'ado wadhi ire. Emenya kwa ng'ise ni pang jatelo mar migawo mar thieth. Kogo ti maber riembe. Koti maber konye. Mano moko ma wadhi malo kae. Because okoya bedi weche mag thieth bedo run 48 different times. Ni Jomigori timo margi, Kirinyaga timo margi. Jolamu timo margi, Turkana timo margi. Hapana. Onge tiende mono ni kidhi Nakuru to nitiere dakteche mag joma mine gynecologist madhi na predek. To kidhi Homabay to gin ariyo. Kidhi Migori en achiel. To jogi te chulo osuru machalre. Kendo osuru ne migole pesa kichulo dakteche te piny ka. Ng'e daktari michulo Homabay gi michulo Kiambu ok chul gi jo Kiambu kawo pesa ka hawa ma chulo go dakteche. Kani jo Homabay kawo pesa gi chiro ema chulo go dakteche. Hapana. Pesa ni wuok e exchequer account Nairobi kae ma jopiny te ogolo pesa gi mondo chul dakteche gi te turka. Yes. Omono yako wuo mag jo Nairobi gi mondo los weche ma pile pile bajo ni weche mag thieth osebago jo county. Kano tim devolution in 2010 no ni kaka no otime yo makare. To KMPD no ni hapana. Timuru losuru health service commission. Mondo ka police gi police service commission, teachers gi teacher service commission, judiciary gi commission gi parliament nigo. Kahuru jogi uket gi commission manyalo loso weche gi rango gi maber. Kata BBI gi nentiere. Tunuzo ni bedo mos. Ni magi ma teething problem, magi ma fuk ma ilo bodhi maber mbele. To gi napaga ngwen bang devolution athini bodu fuke ila yawa. Je class aboro madhi class 12. Fuke pok laki oti. Anyways, ni hapana. There's a mistake mose timre ka. Yes. Ke jo piny nyore. Yes. Manyuru akuloso wachni. Katieko. One ng'anyo mamalo main issue ke wach pesa. Pesa biro mane number 4 kae ni magowi. Ogni medowa magowi mano chikwa 2017. Igini abiriyo sekadho kapok chul go wini to sigo ngimo medre ng'ado wasani chief ing'ado ji housing levy taxes omedi to kwa jeni mondo medwa pesa oyini gopo ma igini abiriyo ni kata igini odomera gowi mari igini abiriyo linga kama. Daktari watika gi wachni. Ponono ni ng'anyo ne okonyuolo lemo kuom ndalo mang'eny mabiro ni. Yes. Okang' mane modhi kawo wach achiel kaso watika tieka. En okang' mane modhi kawo ponono ni sirikal okoluongo moketo piny mochopo dwaro gi duto te. Ang'o modhi timo to ka japiny samoro ni nyalo bedo gi hinyruok. Odomera ng'eni kidhi e dhawo kiyawa go gi nyalo go kodi gasere. Nyaka ibed ng'ama opando kite. Koro mano siriwa ma ka gitemo to gibo ng'eyo ni kara obe wajo mosomo town ka. Wan gi siri ma ng'anyo ne bok wedi kata mana makadho juma achiel. Ka bed gi kaka wapangi kata kaka wadwale maber. It obdi bobet ndalo machuok
weche gi giwinj matindo tindo kabisa maka ng'ato biro gi goodwill ma chuny mar konyo jopiny kata mana kiny within 1 or 2 hours watieko weche. Okay. Nyako Ramogi, singo ma daktari owuok godo kata mowuok godo ka en ni gin giikore kendo chuny gin ni thuolo ma poni joma gikwayo mondo ochop dwaro margi otimo mano mapiyo to samoro kata ng'anyo ni samoro ok nyal timore kaluwore kod gima laktar Dennis Miskelo wacho to koponi ok otimore kamano samoro Nyako Ramogi inyalo samoro kale matek koponi gi jatuo kata ka ionge jatuo kaka kamano to an kod geno ni daktari ubro chopo winjruok mapiyo mondo japiny kik bed kod hinyruok moro amora kata umbe ubro neno ne japiny chuny malet e kinde ma utimo ma. Nyako Ramogi yiena mondo mi alore gi kanyo ne jogo duto mosiro wechewa mag DUOL kata weche manyien kaachiel kod twak marwa. Nyasaye mondo bed kodu Lindsay Simani, director mara kaachiel kod jawendona Dr. Dennis Miskela. Thuolo machielo kendo bro medo ng'iyo kaka weche gi dhi ahinya ka oponi ng'anyo dhi nyime kata kochung'. Ka kamano to romo sadek weche manyien mago imore nyinga en George Batina bedo kailo Trevor Ombija oriti masani.